2030. To ang'eni nyalo penjo ni to koro kwadhi mbele ka lek ni chalo nade? Ang'o ma chiwo ranyisi mar lek ni? Koso ji dwa mana lek e mudho. Mise mag lek moteno lek, mudino lek ni en ang'o ma ji dwa luwo ni kuogo toch to menyo kacha to wacho ni ma en mise mar lek mar 2060 kata 2063 kaluwore kaka jo Kenya biro yieri mondo keti. Koro sani ndalo machon kane wan e Vision 2030 ne wan gi pillars adek, achiel economic, achiel political, achiel social. To ne gi rely on sectoral foundations. To mago no winjore gi seche kar lek mane ne entiere no, mane pod wadhi e middle level income. To sani ka koro wachopo kwadhi e first world, koro wachalo joma dhi e super league. Koro kinya wacho ni pod idwa chalo ng'ama dwa go opira e lum ka. Koro nyaka wabed gi standard madwarore, kendo nyaka wabed gi mise mateno vision machopo wa e first world mondo wachal gi pinje maloka. Yes. Koro sani wawuok from gimiluongo ni sectoral approach to wadonje gimiluongo ni systemic approach. Or wa approach from jomoko be nyalo ni ecosystem approach or value chain approach. Koro miyo kwadonjo ka wanene kamise makoro wadwa keto mondo chimwa e lek mwadhiye ni chalo kaka onego koro wakaw economic systems. To kwa kaw economic systems waneno ka kanyo ting'o agriculture, manufacturing, gik madhi gi tourism, ICT systems go. Kwa chopo mise mar ariyo Erika kudwa timo kwa donjere nyamisa mise mokwongo mar weche mag ochumi. Kuongo anyisi gundu miche. Mise. Yes. Haya, mise mar ariyo iluongo ni cities and spatial transformation systems. Mano wawuoye weche machalo transport, infrastructure, roads, housing, to gi weche mag urban development. Nyocha nyaka bed ni iseneno ka nyocha ne achiwo ng'ado paro kata ng'ado rieko ne jatend piny manyocha na panincha be ukete kata e weche mag runinga gi. Ne nyocha na wacho ni koro wadwa gero reru maringe buolo Nairobi. Correct. Mago koro under spatial transformation systems, cities and spatial transformation systems. Nikech penje maloka kidhiye, ibiro fwenyo ni cities go midhiye ka opangore mamit, kendo kiwuotho mobo kipenji ng'ato ni kora akaw gari madhi kanye nang'o. Nikech kata geche mag reru nitie maringe buolo manyisi ni koro idhi kama kama, kidhi kama kama, kaw ma chop ka michop ka midhiye mok kipenjo ng'ato. To Nairobi ka kibire ting'eni pod ilala. Nyaka imany ng'at moro ka moro. To ng'ato weke manyi nyaka mapenjo jakuo. To gidhi gigoyi. Koro nyaka walok Nairobi, nyaka walok Mombasa, nyaka walok Kisumu, nyaka walok Eldoret, nyaka walok Nakuru, nyaka walok kuonde mang'eny. Omiyo koro kwadhi mbele mise mar adek en gimiluongo ni human capital. Dhano mineno dhi skul ni, dhano masomo ni. Dhano ni nyaka koro mi education mochiek motegno, kendo nyaka dhano bed gi health systems mamiyo obedo gi ngima maber. Kendo nyaka obed gi social protection ma joge wa ma oti. Ineno jok moko moti ma koro ok nyal konyore ka. Nyaka ne ka kimiyo gi pesa, iloso negi social services, mano koro wachalo pinje molony ma oko. Mise mar ang'wen en watiyo gi natural capital systems. Natural capital systems ma bire environment, climate change, obire water resources and natural resources machalo minerals gi gik mang'eny matedo piny kendo ma miyo piny yudo ngufu kata mag uchumi. Mise mar abich en gima waluongo ni the governance pillar. Mama ka wawuoye public administration, wawuoye justice system, security, governance gi delivery mechanisms mag vision. Omiyo sani kwadhi mbele ka koro magi e mise ma pinje motegno maloka tiyo gago. And then